Machiegni kendo Achije ochiko mago kwach kich mayande nie kweth mar SSU ne odok e doho. Aboro kuom gi omed geng'o negi e odang'ech kuom dala 21 ewi ketho mar tudogi gi lal kod nek mar jopiny India moko. Kaka Wycliffe okolero, riwruok makedo ne ratiro mar oganda ogolo duondgi ewi weche maluoro apedha ma itimo ne obila. E nyim doho ma Kahawa, Achije ochiko mayande gin apisas mag obila e bade mar okwach kich ne ochopo e nyim jang'ad buche mar winjo buchegi. Jang'ad buche Diana Mochachi ogolo chik mondo ilorne Achije 8 e kind ochikogo kuom kinde mar ndalo 21 mar chiwo thuolo moromo mar timo nonro mar tudogi kod keth mane odonjnegigo. For the foregoing reasons, and owing to the complex and multifaceted nature of the investigation, I hold the view that the applicants have demonstrated a probable cause necessitating the continued detention of the respondents. For the above reasons, I do not need to analyze the plea for bail by the respondents. Nonro ma ibiro timne Achijego biro riwo kaachiel kod nono DNA kod simbe ong'we yamo mekgi mar yango ponono ni inyalo tudgi kod keth mar lalgo kendo nego wainde 2 gi jariembo margi mayande oyudi kowiti e bunge mag Aberdare. Achiel kuom apisasgo ma en Francis Ndonye ne omi rambun mar $500 gi dono, kata kamano okume wuok e alwora mar Nairobi e kinde ma burano pod dhi nyime. The 7th respondent is released on a personal bond of 500,000 and shall report to the investigating officer as and when required. He shall not travel out of Nairobi without informing the investigating officers. Okinde Achijego korka korgi okwedo ng'etono ka giwacho ni gichano chwalo ng'ur margi e doho mamalo ka gidwaro mondo orang ng'etono manyien. Just like the Supreme Court, none of the arguments was upheld. We have instructions to move to the High Court immediately today to challenge the decision of the 21 days. These are senior citizens who have been in custody for over 25 days. They have been again added another 21 days. Achijego gin Joseph Mwenda, David Chepcheng, Stephen Luseno, Paul Njogu, Simon Muhunga, Peter Mudhe, Joseph Mbugwa, Francis Ndonye kod John Kamau maduto netiyo kaka pisase bado bila mar okwach kich. Kumachielo duol makedo ne ratich oganda Kenya Human Rights Commission koro wuok oko ka gidwaro mondo duol mar IPOA omi teko mar rango kaka obila tiyo ka giwacho ni obila ok nyal kumore owuon. We are also calling for IPOA to just take up responses on extrajudicial killings and also enforce disappearance, because you can't let these kind of issues be addressed by the internal affairs unit. You don't expect police to investigate themselves and then have accountability. Bende gidwaro mondo obila ma ketho chiko ka otingi wegi ma onge de wang kata matin. We want that discussion opened up and all cases resolved. I think in the Kenya Kwanza manifesto, there was a commitment actually to have a commission of inquiry around EJs in the country. Wycliffe Ramogi TV.